Joma chuo mantiere kod tuo mar Fistula ojiw mondo wuog oko kendo yud thieth manono mano mar tuo Fistula madhi nyime kaunti ma Migori ka osir kod riwruok mano mar Royal Media Services, Flying Doctors Society of Africa, piny owacho mar kaunti ma Migori, Safaricom Foundation kod mamoko. Jambetre Manokoni Maina ma en jakanyo mar Flying Doctors Society of Kenya mane owuoyo kanye kaunti ma Migori e kinde mane ochopo eng'iyo kaka chenro mar pim kod thieth mar Fistula dhi nyime kaunti ma Migori ne owacho ni tuo Fistula yudo nyaka joma chuo. Maina wacho ni thiedho tuo mar Fistula kuom joma chuo ni malo ahinya e suptende mag ji giwegi ka koro ipimo kod mago mag piny owacho. Ka nyaka sani owacho ni Flying Doctors gitemo mar bedo kod lakteche ma oromo kendo mantie gi lony mar thiedho tuo mar Fistula. Mae ne osir kanyo kod jakom mar M-Pesa Foundation. The public hospitals, because it's cheaper, because to do or to repair a fistula cost about 40,000 in the public hospital. Private hospitals are expensive; it's about 140,000. But if men come up, it's not only for women and men. If men come up and show such signs, we also take care of them. We have a number of doctors and nurses right now. We like to concentrate our efforts on issues of health, particularly at the base, as you said, Your Excellency, maternal and child welfare and health, because that's the area where life basically begins. Machal kamano en thieth ma yudo tek ahinya nikech kidhi e osuptal ma chuni ni nyaka ichul to ibro dwar iri pesa manyalo gik Ghana 200,000 to kibire public facility kaka magwagi to nyalo garimoi siling 10,000 kata 40 kata 50. To foundations ariyogi to gi Flying Doctors oyie ni gichung' e garama mar thiedhni ma jok mithiedho sani ok gikaw